makende. Ajwa en tugo ma ng'enyne joma chuo emiyude. Kata kamano, e boma ma Mombasa nitiere dayo ma ja higni 73 ma en jatuk ajwa mang'ula ka bende osetugo kuom higni 40. Oonge kod luoro mar kikore gi jo, mar kikore gi jodongo machuo ka gitugo. To chutho kadho wadh nam chumbi kuma en kwero mar joma mine tugo ajwa. Jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko kolonwa sigand dayono mane oritaya e muspal ma Mombasa higa 2005. Ng'wech ne ogola e chuny boma Mombasa kachomo gweng' ma Bombo mantiere ei Utange Kisauni dhi luwo ndach jatuk ajwa mang'ula Awino Onjiko. Kae ne ayude e orundu kong'wedo apoth ka wuode to odich beto lum ei dala. Ma ng'weto ma pidho alot ba iye ka. To nimar ne en odiochieng' piem mar tuk ajwa, ne oseikore mar timo orako matin gi wuode kapok owuok dhi e senta ma Jaoni kuma otuge gi joma chuo. Aloyi gi ot achiel. Koro ma aloyi gi ot. Agedoni. Koro dholuo wacho ni ionge ot agedoni. Ajwa ka nachako nawacho ni nachako ka kwara mane opuonja. To nachako achaka ka natuge kaka nyathi. Koro ka nyadonjo e sirkal, koro nya ajwa neno berne nikech ajwa omiyo awuotho e pinje gi te. Awuotho Meru, ma kata chieng' manene Uhuru Kenyatta bedo kansila Embu, en ema noyawonwa pap, mamose gi lweta kama, kane an chairlady mar ajwa. Kopogore gi londo wuoth e pacho ka mangima, onyisa ni ajwa oseyawo wiye kendo bithe kwano kata obedo ni ne ok onyono sikul. Yani an ok asomo, lakini kata igol mana ndururu ya 1000, to abiro koni ni miya siling 990, gotonglo 9 gi ndururu. Ma ok akwano e lweta ni ndeng' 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 akia, lakini ajwa nigi kwano ma pidhi wich ka kabisa. Mama gima mora kuome, mama en ng'at ma nohero tugo mar ajwa. To ji mang'eny nohere, koro wabe ne walwar kuome, wahere kaka jatugo ma wanyalo wacho nang'o? Jatugo master mar ajwa. To kane seche mag tugo oromo, wuoth ne ochomo Majaoni e dhoranga mane en jatend migawo mar limbe Karisa Maitha kuma itime piem mar ajwa. To kane thuolo mare ochopo, ne okawo bet. Achiel kachiel, jodongo go ne luchgi ochot kaluwore gi lony mare e tugono. Jaduong'ni ne oloyo. Mae bende ne ochako gwetho oko. Ber manie ajwa mokwongo, ajwa puonji kwano. Mar ariyo yawo wich. Mar adek ibedo gi paro ni kakawo kama keto kacha tadhi lowo ng'acha nade. Koro wiyi bedo wich matiyo sate. Anytime midwa bedo kok iga ajwa, tinwang'o ka wiyi nindo. To mana kaka tuke mamoko, ajwa bende ni kod fuondni to kod chike mataye. Bur mokwongo en tielo, bur mar ariyo en jeyo, bur mar adek en bam. Bur mar ang'wen en wang'. Bur mar abich en ng'udi. Mar auchiel en wich. Alafu nitie nyiwi. Yani ajwa duto onego ibed, in onego ibed gi 52 to an 52. Koro ka in gi 51 to an an gi 53. Mabro pango meka 52 ka tadong' gachiel. Mano achwoyi thuon. To ka wachako ajwa, ma pok waloyo ajwa yoyote, to akwongo amiyi mana achiel no, mano abari, dholuo luonge ni paswa. Koro mano chalo gima goyi ndung'u. Nitie ng'ama kong'e ajwa, tinyalo go miluor ma kichamo kata achiel. Muto en emochamo dhogo te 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 te. Mano iwacho ni otweyi jela, nikech ok ichiemo. To kata obedo ni chike jogiriama ok oyiene mine tugo kata riwo kama ituge ajwa, jodongo gi nyisa ni lony mar Dani Awino e tugono ne ok nyal miyo gigare gi chien. Ginyisa ni kuonde tugo ajwa e kuma joma chuo kuodhe midhieche ma gikale e udi kuonde ma gidakie, kaeto gipuodo ei wechego ma giyud kaka ginyalo rakore kodgi. Kwa kina mama kati ya kimila yetu hatuwezi kuona mama anacheza, labda mama au anataka kutupa elimu yake, hapo tunaweza kukubali. Ajwa ok gog nyithindo ma joledhi, ajwa ok gog jonjaga, ajwa igoyo gi jodongo man gi mon mokendo, ma kata ka odi tatisayi to kigolo parono To jodongo go nyisi ni "Ah, wan ne wachalo kama kama." Tugo moket ne joma mine kare en mane? Haya, nimekosa cheza. Huu mchezo ni mchezo tulikuwa tukicheza wa kode, twacheza twachimba shimo kode 12, twacheza moja moja, ukifunga ukitoa zote 12 umefunga bao. To kata bang' rutaya higni 18 mosekalo e muspal ma Mombasa kuma ne otiye kaka jaote, Awino nyisa ni singo mar miyogi udi mane ochiwnegi kod tend muspal otamore chopo nyaka sani. Gombo mare en ni oyudi kama onyalo tiege rowere tuk ajua mokonie tugo mane iyango e piny Luo mangima. Munispa ukora nodonjo mang'eny. Kata ot nitie manong'adwa pesa ni kwa retire tibiro miwa. Pok omiwa nyaka sani. Onge gimoro amora mane waago e municipal. Ne wawuok e municipal gi salary mar December. To kod NSF. NSF ne ing'adowa 20 gi wiye to municipal medowa 20 gi wiye. Koro jomoko ne ag siling luwore gi hiki. Jomoko ne ag siling 80,000, jomoko ne ag 30,000, jomoko ne ag 40,000, jomoko mane otiyo ahinya be ag 60,000. Ngeche no pesa matin. Koro mano kende an aka municipal gi 70,000 kende. Mano e gima nawuok go. Onge gimoro amora mosetimnwa kata uniform mane wabadho mag Harriers. Yo yien nitie mane wamuonyo. Nowacho ni kowe tich to inyalo miu nok omiyo. Okoni ok onyal weyo tugono nyaka chieng' owinji ka dende koro ojony. Eh, ajua mitna matek ma kayudo kata sani taweyo mana kuon adhi goye. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.